ma nikao kaka familia mari koro ema koro dok lokore to koro gidware yo makare be nipo bedo ka ipimonwa ne to nyaka sani koro gika nyaka luni ni wang'eyo ni adira weche mag ter en weche ma wanyalo wacho ni ng'eny ahinya kaluo kalore ni ka wuon par mari osetho tidwaro ga no teri mar mondo mi kiber kanyo ni dash kata ni kedo yo machalo nade bende ni yudo jogo ma seche moko mako lweti mar mondo mi ong'e opuonji ni in kaka Sylvia in kaka Chiliel tinyalo kedo ne ratiro mari e yore machalo kama Levina karwa keto kang'eni in sigana mari opogore kod mano mar Sylvia kalore ni Sylvia wanyalo wacho ni mare leta ahinya kalore ni in kachiel kod nyithindi kori kwedi matamra gi nono kod jogo ma yandu dak godo yo makare kata kamano Lavina kato bedo ni ngima osebedo kudi matek ahinya kendo kata seche moko akweda bende ni kale no chopo kang mane makori wacho ni in kaka Lavina we kori chung malo kaka Chiliel mar mondo mi kori many ne nyithindi auchiel makoro ni se ngado burani an nyithinda gi okaduok gi kuonde ma nyithi kiyo dake to mara manyuolo ni bende nyaka nek ni oyudo ngima makare. Ero kamano Joyce gima omiyo na mano kane jaodo nindo jokor gi jaoda ng'ama nobire oda en mana nyamin gi maduong' nyamin jaoda maduong' kata kane wadhi e mochari gima nyalo paro nyamin gi ma chogo kane wachopo e mochari to approach manomiya naneno ni kae kuna danger. No mi approach mane. Mokwongo kane ochopo nikech nyamin gi maduong' mane obiro jaoda no tho e ot. Kaka no obiro ka elekea 6 to wawuok watero jaoda e mochari. Koro kwa chopo e mochari nyamin gi ne morito nikech awinjo ene kusema e boma no. Kane ochopo to nonena bungi senda to usisonge karibu na mimi. Kora penje na usisonge karibu na mimi all along ane masabedo ka shughulika ka jaoda onge tich to ging'eyo situation mar odno kaka osebedo no chako agima okodwa buji na penja ni mae dala ma bende ng'ato nyalo dak e adier to nacho ni maybe na asira mali to asira ni ane ma lit na nikech ane ma lose jaoda manen mano wadgi to mae jaoda ma pod en wuod nyithinda na dok e ot ba kinyne to godhiambo to nyamin gi maduong' gocha to ng'isa ni kinye wadwar mondo wadhi dala wadhi ged nikech ne poko ged ta penjo gi ni be isengiso baba use gocho ni jonyuolna nikech unu winjo ga janyulu abene nyaka winj kaka jonyulwa timbre nade wacho ng'isa ni in bi mondo wadhi gedo ka chopo tich ang'wen wuon gi kano biro no kubire oda no wacho dwa dhi romo mochari mochari kaka no romo kuno ng'isa ni godhiambo wa travel apenjo ni be use gocho ni jonyuolna no gigocho nigi ma kanyo no ng'isa ni na chai mane nitie kanyo na ng'iso ni ka jonyuolna ok gocho ni onge kuma nyalo dhiye gima bo timo kuchopo chieng' ik to bo timbre nade obodhi mama no kodhi an adhi mana ka igolo jaode mana dhi dala kano dhi dala ka rikanya no ka yuaruok ni tenacho ni kata odno ka donje kinyne chieng' mano ik jaoda kinyne nyamin jaoda no gole group mar family to during mchango ni timo town an kipenja onge akia pesa mano gole lie to ng'ama kara ne wanyalo wacho ni ne handle kata no chung ne mchango makamago akia anungi sasa ni jaoda iko on Wednesday my in fact no take mana 9 days to the ke kora penjo ni ane munego bena decide binya ka request gini osiepe mag jaoda wacho ni at least obed kata 2 weeks munde ka jo chango wacho ni gin decide gibro gidhi iko mangato be nongisa ni lendo no ka almost 1.2 million koro gima duka penja 1.2 million anonge kata siling mana gitimbre nade mane gimia kata nanga marwa ko mar dhi iko na nyoki an mane momiona mo bacho ni kae kawaluya maybe mane nini margi nikech kata leo na mwanacho ni kama nivata hiyo mambo ya mchanga kumwaga wacha nijue tu Luka anajua penya melala mimi ni bibi yake koro to kapo kudongisa ni chieng' moro katho tipo ng'e ni jogwa waluya en jok make to gina nadugo papa yoni kala jaoda ningisa gimoro timbre nade gima nong'eno acha ni kinda kod jaoda be ang'eyo joga ng'e nikech jaoda koro from kanyo na mo bacho ni nyithindo ge I have to work hard atio tich kata ka wuok tich yote nacho ni kata ke ni luoko
abro luoko kadwa bodha ng'ato. Mano bende makela e penjo machielo, wacho ni amwa ni koro nyaka iti matek, to par ni kowuok e nyithindo auchiel, wanyalo wacho ni nyithindo mamoko go seche moko ne gikwedogi kaluwore ni mago ok nyithindgi kata mago ok remgi, kaluwore ni gin mana nyithi kiye ma in bende ni ng'ado bura mar mondo mi ritgi, to nyithindo makoro gin nyithigi wanyalo wacho ni makoro magi ma biological mane bende nyaka sani gikonyi rito yo moro amora. Na ngisi ni gima gikonyago ma wach school. To school ngene en public school. Ma gimichulen mana tuition go. Taparo kane school oyaw, nonongo ka gik moko pok nonyiew. Nadhi anyiew uniform, anyiew requirements, gima nadongo ne dictionary kod dictionary gi atlas. To nyamin jaoda nobiro e school. Chieng'no nen meeting mag jo grade 7. Nobiro e school boyanya, bongiso nyathi mbele na ni kiki iheshimu mamani. Mamani en maskini onge gimoro amora. Manta wacho kata kaka en tito ne kendo winj. Nodonjo na bacho ni nyako ni nyalo luonga ni maskini. To gichul na ot, ok gike kaka gichiemo, kaka chiemo gi nyithindo go. No yanya bunya ka wadhi office mare headmistress, deputy headmistress. Bo openye na ng'omiyo koro kano temo pimo ni headmistress gimomiyo yanya. To headmistress openye ni menawi ni be usenyuomo. To nongise ni nwadwa mondo anyuome. Temo penje na keni headmistress jaluto ngise ni kata kenan mae do bende nyathina do ka yie mondo odhi onyuome ka ja nini osetho. Mae ng'ama osedak kode 16 more good years. 16 years ago notimango. To adier mama ne siko gi jonyuol ne siko ngisa ni nyathina korwa wan nyiri adek. Tane nyako mar ariyo. Gisenyuo osenyomge gite. Koro mano bene kelo lweny. Ni wagin owadgi maduong' poko nyuomo to nyombo to ing'eno nyami chura ne di woi mar ariyo odgi. Ko ne git golo excuse ni maduong' no poko nyombo nyaka girit maduong' no mondo otimbre nadi mondo nyombo. Koro weche go nomiyo bu niliamua tu ningacho ni mondo arita nyithindo go. Mak mana ni dakach ni ntinga ma gikodwe nite kuma wagole ke pesa. Adir mana gi well wishes to kai be mami acho ni jika kama nte mama mlungo ni Njawan, nte Salome, mago joma osebedo ka chung koda. Kanyal wil kodgi. Gisebedo ka gichung koda, ginyalo biro gnongo ka gimoro onge. Nitie bende kaka wadulongo ni Eric. Nyithiwa bende no ka mokwongo negi sympathize koda. Docha ni Levina ok ni kuom rach, but nyithindo gi bocho na chona mondo timbre nadi. Mondi duok. To mama na understand gi nikech negi neno ni burden kaka kora onge tich mar stable no nyithindo gabo survive go nadi ot bowe out mar 18,000 monego be na dare. Koro negi amoni koro na amoni mama monongisa ni nyithindo gi kiki duok gi. Abende na dak gi mama na udak gi di mango chana abende na dak Nyasaye makelo ga chiemo. Kiki duok gi to kulingana kaka na ngise kaka jaoda be no ngisa emomiyo amo nyaka sani pod an kodgi. Silvia karwaki twaka inyo kanyo kaka Levina bendo lero kako sebedo kodhacha into ni wuok